Oseducheni makawuono John en kaka lony manyasani inyalo tigo de sikunde. Waneno kamano e paro mane sirkal mar Uhuru Kenyatta etielo mokwongo higa mar 2013 nowach ni en digital. Mokwongo ne en chwalo computers e school. Stima moko gi kata e sikunde moko. Iwacho ni digital divide kata pogruok maduong' nenore e kind sikunde mantiere bombe kod sikunde mantiere pacho e kor gweng'. Moko gigi onge godo. Bende ni gimoro ma nyalo bedo achieved minyalo wacho ni kate no okang' mosego ten mar neno na dieri gino chopo kare. Erokamano Cleophas. Kwa chako nikech kawuono wadwa wuoyo weche mag somo gi weche mag technology. Nikech wantiere gimoro miluongo ni Fourth Industrial Revolution. Lakini revolution cha wanyalo wache nang'o gi dholuo. Eneno ka dhano nochwe ka industrial revolution ochakore. To dhano notemo loso gik moko, tools manyalo konye e tiyo yore mopogore opogore. Iluongo ni crude tools and crude weapons. From there, wabire second industrial revolution. Makoro dhano chako loso gik machalo koro kaka train, bogi, matiyo gi steam engine, matiyo gi coal, michwako kor ka ginyalo timore nade, kor ka ginyalo move. Then wabire third industrial revolution, kuma koro dhano chako invent electricity, electrical engines, mechanical, semi-automation and computers. Koro in the fourth industrial revolution, dhano chako bedo piny mong'iyo ni, wadwa ni koro gigi mondo tinwa wan wabed piny to gigi otinwa. Makoro iluongo ni fourth industrial revolution, bringing the aspect of artificial intelligence. Cleophas, ang'o ma pogowa gi le modak e bungu, o kata modak e bungu, kata modak e yot, kata guo, kata gweno, ang'o ma pogowa? Any intelligence, aspect mar intelligence no. Ni ng'ato nyalo somo, may apply knowledge, matim gimoro. Koro in the current industrial revolution, mine 4IR driven by artificial intelligence, watemo ng'iyo ni how do we make computers think like human beings and act like human beings to solve problems, to think and to act. Man is the current industrial revolution in this digital ecosystem or the digital era. So now, bridging the gap when it comes to eweche mag somo, wang'iyo ni a current digital era, ere kaka wadwa prosper, ere future of jobs, because ng'eni gimo watemo ng'iyo ni what create skills, what create people. For example, kwa ng'iyo CBC nigi lines adek mag somo. Nitiere social sciences, nitiere sports sciences, then nitiere STEM. Koro kwa waduoge STEM education kae, magi koro jok ma koro dwa bedo kaka daktari, jok ma dwa bedo kaka engineers, jok ma dwa somo weche mag tudruok kaka koro mekwa mag ICT gi fall under that category. Koro wang'iyo ni how do we implement ere kaka wa subject AI to STEM education. STEM education simply, it is study of sciences, technology, engineering and mathematics. Koro in the line of sciences, mane kumwabro yudo the doctors, biochemistry, biotechnicians, hizo zote under the field of science. Then kwaduge technology, koni, the computer science, industrial design, ICT, software engineering. Then if you go to mathematics, data science, statistics, wukanyo. Then, so in that case, kwa ngiyo, the current age mawantiere, mar technology, and the work of government to ensure nigigote more. Aneno kapo nitiere lapses kinde kain, bridging the digital gap, kaka nisewacho cha. Nikech kwa wach kata ni skunde man nitiere rural areas maonge facilities. Kata nitiere skunde man nitiere within towns ma cannot access computers. Ineno kidhie ilongo ni kar dak mongore machalo koro kaka
kaka Nairobi ka kidhi kuonde machalo kaka Kibera, Gorogocho, Madhari kuonde ka ibo yudo schools mogere Islams kuonde ka ma nyithindo dhi ni somo, and even they don't have enough facilities ma propel gik magitimore nade magisomono. Koro it is high time mondo be sirikal or come up with speed. Nikech king'iyo kwa ne ochakore gi regime mar the former president Uhuru, no wuoyo sana ka idwa ni mondo kel weche mag digital economy, digital systems, ineno to putting the infrastructure mane musebedo shida mondo wa realize ni gini wanyalo time in which area, ere kaka wanyalo timo gini. Ka the current president ochako biro gi digital highway, ilongo ni digital super highway. Ma negidwa ni mondo gi ensure ni each and every place oyudo access to internet, to connectivity, because for us to realize that digital space, we are in a digital space, you must be connected first. And ere kaka wabedo connected, nyaka wabed gi tudruok mag yore mag mbui, ineno kuonde ma wantiere ema nyalo mi wachako timore nade, wanyalo chako tudore. To mondo gigi bedi nyaka infrastructure makare bedi. John, infrastructure ne walo